Kar yudo thieth ma Kisumu County Referral ogolo ondamo e yor bero weche thieth e county no bang' yawo ayanga kar pimo ma nyasani miluongo ni DNA and Molecular Diagnostic and Screening Laboratory. Lab ma kamendi okete masinde mag pimo ma bende biro timo pim maromo 2,000 odiechieng' kodiechieng'. Okang' makoro dhi kelo fuong'ruok e pek mane nitie koteno koda weche pimo jotuo kako winjore ma onge ketho seche. Lab no biro konyo e pimo kendo menyo tuoche mopogore kaka COVID-19, malaria, TB e kin mamoko. Gino makoro keto Kisumu ong'ala manyime e krokne kedo kod midhiero mag tuoche manyalo sieko apoya. Okang' ni bende biro duoko piny wach thor mag nyithindo magamo kute mag ayaki kinyuologi kaluwore ni pim kod menyo ibiro tim mapiyo mar ng'eyo kendo geng'o tuoche. Ma wawacho ni otimo precision medicine. Orango disease ma in go at the level of the DNA. Ingeni the structure mar any organism dhi nyaka DNA. Koro DNA ma wacho ni gini en HIV, kata gini en COVID, gini en malaria or any other organism. Koro machine go bo konyowa yudo diseases early. Koro test gi no kwa team Kisumu before. No kawo samples watero e research laboratory mar Kemri. Kata watero e referral hospital Eldoret yudo results. Koro gino no kawo 1 week. Kikawo sample kawuono ma kawo ni kata 1 week kata 10 days. To sani ni wan gi machine no ka wabo kawo 24 hours nyaka 72 hours. 1 or 2 days yudo results mari. Sani waso train ji ang'wen e tiyo gi machine no, but ang'eni training bo bet mang'eny saidi some more extend services nikech sani wa train gi timo HIV, HPV, TB. Technology bo gibo better access through your facility. Erokamano ahinya, ripodno bende makoro terowa